Ponono ni asekoso ni akwa imonde wena. Ponono gana jo Kenya ni asetiyo ka kutendrege chike mago pisa medakwa mondo wena. Maegin weche Yaluteta penye Kenya Rigathi Gachagua kawuono nyakura mgajuang ne entire lamo mano kwa ng'wono kodo man ndala chiel kende gi seche bura to chope nyim od bura mar mondo mi owachie gima miyo onjore kik thiche oko e apisi. Wanyisi kaka law makamano bedo e pare makaren e boma ma Nairobi. Etielo marario maratil, George Bati bedo kanyo gi wende nyakura mgajuang kamotingo ni Utono Gada. Mano jasiasa maja ODM kaachiel gi Omulo Junior jasiasa lo Kenya Kwanza gidhi twak ewi wechego mag siasa. Yambo siasa osebedo kafu ko nyakura mgajuang gidhi ng'iyo nito ochomo kanye ratil ang' ne yiengre kanye. Kaka pile waroko pachi e lai mar ote machuok hari adek uchielo nono kabinde wantiere live Ramogi TV e Facebook, Ramogi TV KE mbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto warwake pachi nyakura mgajuang. Machiegni wachako kimang'wami apek. If in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart, forgive me. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro goyo bade piny kendo kwayo ng'wono kaponi osedhi ataro gi dwaro mar tije kendo kwayo ng'wono ir oganda jo Kenya. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship, and there will be no compromise whatsoever. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo od buch Senate ochung paro mora mar chik mageto keto inga ne kanise kod dinde mamoko. Yetu iko ishatoka kwa feri ndio inapanda, so mbele gari hazisongi, gari yetu kwa mlima kurudi chini kwa feri. Safu kulikuwa na mvua ile gari iliteleza ikarudi. Ji auchiel resi edho feri Malikoni Mombasa bang' bas manegidho kowuok ei feri Kier kendo luar e nam chumbi. Machiegni nyakura mgajuang jalopo marwa en Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwa ng'wono kendo kone jatend piny Kenya William Ruto ni koponi no koso ne kamoro to yie mondo ng'wonne. Gachagua bende ogo bade piny kendo kone jo od bura ni mondo mikoro ng'wonne. Magetimore kinde ma ekruok dhi nyime ne odiochieng' ma oyiedhi mar thiche oke apisi chieng' tich ariyo. Jafwambo mara Walter Nyambaga chako na chendo maratil gi ripodno e yo machal kod mae. Mana kaka janabi Elijah ni utwe thim kalamo kendo rio kech kaweche tek. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua obedo kod alam machal kod mar Daniel Burusi Buoche. Kochiwo kwaya achiel motegno ne jo od bura machano thiche oko tich ariyo manyien. Gachagua okwayo ng'wono. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart, forgive me. Ekinde lama ne obage kar jot ma jalup jatend piny Karen, Gachagua mane oloso kod duol mamuol kendo maboch, ogo bade piny kendo kwayo ng'wono kuom jatend piny William Ruto, ni koponi onyono koke kamoro, kendo chamo nyarogno tuone, to Ruto mondo ng'wonne. So my brother President William Ruto, if in our zeal to work, I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. Mana kaka gwende Nyaburi umbo nyithinde, Gachagua ne okogige kanyo kende. Gachagua okone William Ruto mondo ng'wonne familia ne koponi osekalone e yo mora mora. If my spouse, in our duties for the boy child and our program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. You only need understanding that there is a God of the altar. And once you respect him, the altar starts to speak. So let God and his enemies
Kuom thuolo mar juma, jalup jatend piny osebedo kakoni moko kuom jogo man machiegni kod Ruto, to kod moko kuom jo od bura osebedo kayanye kendo nyisi achaya. Kata kamano, Gachagua koni kuom weche mawuok mar okak, to kod mago ma Masawa mar Kenya okwayo ng'uono. If our brothers who did not support the president and myself in the way my region and the Rift Valley supported him, and probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We rubbed you the wrong way. Please find it in your heart to forgive me. Kopogore gi kaka oganda paro ni Gachagua dibed ni nyalo chano gweyo tao kapok othiche ok apisi ayanga, en owuon onyiso chir ni bad migawo mar doho biro rese kendo rango neno matut mar nyenya diera. I want to say that Kenya is a country of the rule of law. I have faith in our courts of law. We have competent men and women in our judiciary who I believe will uphold the Constitution, protect it with their zeal, and always uphold and protect the will of the Kenyan people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Maukuom jotelo mawuok Nyanza kod Imbo mar piny Kenya omedo siro wach golo jalcheta piny Kenya Rigathi Gachagua e leo mare. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' ja od bura ma Uriri Mark Nyamita kod mamoko wacho ni weche ma itudogo Gachagua koro ometere pacho. The vice president of everybody. Lakini wao unatuchosha na shareholders na mlima. Even now you are threatening us. Ati sijui nini ikifanyika, ati sijui nini itafanyika. What will happen? You will go home and Kenya will just go on. Ngoja aende nyumbani ndio atajua. Kora nadi go kura chieng' tich ariyo mondo wagole oko mondo ang'iewe ne jo miuriri be shares e serikal ma wagole usuru. On Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday, tuko na wewe tunapiga hiyo kura, wewe unaenda nyumbani. Nika tomena onyisi ni mbuta tide tuo klawa enam. Dongi yie. To wan ka joudo nyiso ani Gachagua rach. Dong wan wakia wechegi. Dong mago wechegi. Dong mano odgi. Wan walemo negi ni kik ginegre. Adwa wacho gi duol mamalo ni kik giwejo Kenya thagre kata kik giwejo Kenya hinyre nikech gidhao. Tich ariyo no wadhi ng'eyo nodhi kata entie wan kaka joma pingo wabiro konyo gi pingo nyaka wane ni Kenya obedo maber. Ka ng'ato kao beti kende oidho wewi yath malo kucho oyudo bad yath mobede mochako tong'o en malo kucho kwanya juke. Jatend piny Kenya William Ruto singo chung' motegno gi kanise mapacho ka kendo neno ni chik mapacho ka olu kendo kanisa omithuolo matao chenro mage ma onge donjruok mora mora. To ka olieko wach paro mar chik makoro geto jugo kuonde lamo osuru, jatend piny onyiso jo od bura kik chwal paro mag temo thiro dongruok mag chenro mag lamo. Ruto ne wuoyo e kinde mano yore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Milimani e kaunti ma Nairobi kama nokwayo oganda jo Kenya mondo omi omed lamo ne achiel mar oganda jo Kenya. E lamo e kanisa mar AIC Milimani e Bure Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto ne oyuoroe. Oganda ne rito mar winjo kadibeni jatend piny Kenya ne dhi lose wi auka mapek mar siasa masani chano fwadho oko jalupne Rigathi Gachagua e kom. Kata kamano, oling' thie wachno kendo thuolo mare notiyogo kwa achiel mar oganda kendo kwa oganda jo Kenya mondo omi olam ne piny Kenya mondo dwach Nyasaye kende emotimre pachoka. Jatend piny osingo ne kanise ma pachoka ne paro moro manochwali od bura mar Senate mar chano jugo osuru e yuto ma kanise kod sadaka ok bikadhe. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner.
paro makamano nochwali od bura gi seneta ma Tana River Danson Mungatana. Paro mano kwedi gi jodolo kod riwruoge mag kanise ka giwacho ni en okang' mane dhi donjore chenro mag lamo ataro mar chike ma pachuka. Jatend piny osingo ni jodolo kod kanise mabiro loso chike mabiro tawo gi giwuon kokalo kuom kuku mano ochuo gi bang' jore mano timore Shakahola. Now I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward. Because that was the recommendation of the task force I appointed under Reverend Mutaba Mushimi, that the religious body in Kenya will decide how they want to make sure that the freedom of worship in Kenya is protected. Owacho ni piny Kenya biro chung' motegno eneno ni chike ma pacho ka lo kaluwore ni piny Kenya en piny moluoro Nyasaye. Telo mar okumba mar thieth mar SHA wacho ni gisegoyo okang' e tieko midhiero manyocha okwako chenrono e chakruok mare. E twak margi jotelogo wacho ni kwan jo Kenya ma osendikore chenrono osekalo milion 12. Riwruok mar osiptende mag ji giwegi RUPHA bende koro singo mar chwalo thieth ne jotuo e bwo chenro mar SHA. Chenrono wacho ni giseketo winjruok gi piny owacho ni obiro chulo gi gope duto ma gisebedo ka gibandho e bwo agulu machon mar NHIF. Jagoro mong'ere migawo mar thieth Harry Kimtai osingo ni sirikal dhi chuo gaput ma koro biro luwo kendo ni gope duto ma ibandho NHIF ochul. We have, as of today, 6th October 2024, registered a total of 12,704,548 members into the Social Health Authority. This number includes verified members who are under the defunct NHIF and who have been transitioned to the Social Health Authority. We have also received reassurances that in terms of your claims, that number one, the SHA portal for claiming should be up and running within the next 24 hours. So you should be able to claim through the SHA portal within the next 24 hours. The state agencies which owe money to the defunct NHIF, without any further delay, release those funds. We as providers are ready to cooperate, but we will cooperate when we have the money as well, because it is necessary for the provision of services. We are going to fast track as a government payments of the pending bills. And to help us do that, we have formed a committee under my leadership, which will then quickly move and clear any pending bills so that we are able to support them. This is going to be sustainable for them in their service delivery. Wadhi akaunti ya Machakos nyakora magajuang kamobila wa Machakos ogeng'one achich moro ma en jarim boda boda ma ikoni nyo baro kod nyadendi moro manyo oting'o seche mag otieno kendo timone anja e bungu machiegni gi boma Machakos. Obila yango ni jadeno nyo bade otur kendo gwande mene nyo gore e kinde manyo temo tamo jaboda boda no mondo kik tim kode hera gi thuon. Kochiwo ler Jakom joboda boda Machakos Alan Musembi oloni achijno nyo jopinyo juko randu ka otimo anjao ne nyadeno kendo bang'e to ne ging'wane nyaka itesendo bila Machakos ka nyadeno to no tere othiedha Machakos level 5 kama oyude thieth. Musembi okone gitiyo machiegni gi obila mane onegi thiro mahundu ma inyayo kod joboda boda majendeke. Akageuza njia ambayo walikuwa wapitie kwa sababu kuna mtu alikuwa mbele alikuwa akimfuata. Na alipogeuza ile njia ambayo ni barabara ya mawe mengi, alifika mahali akaangusha pikipiki hivi, mteja akianguka akashuka akaacha pikipiki imeanguka na akaanza kuvutana na mteja. Katika ile ya hali ya kuvutana na mteja, alimshinda mteja nguvu na hivyo akambaka. Nikijaribu kupiga nduru ananifunika mdomo, ananiambia usijaribu kupiga nduru, ukipiga nduru huku mimi nitakuua. So nilikuwa na hiyo wasiwasi, so nilikuwa nimeogopa kidogo, so nikatulia kiasi kidogo nikasikia wase wa motorbike wamepita hapo kwa barabara. Kijana tu anakaa mauru anafanya tu kazi bodaboda, lakini alikuwa amesimamishwa. Kwa hivyo anakuja town kama amejificha. Anafanya kazi ya uhalifu na anajificha. Kwa hivyo ni kijana tu anakaa mhalifu, ameshakatazwa kazi ya pikipiki na kubaniwa kabisa kuendesha
pikipiki. We did the relevant management. We closed the wound, and the wrist fracture has also been managed, and we are working with the police to follow up on the case moving forward. Jauchiel kamotingo miyogi nyathine noresi e dho feri Malikoni Mombasa bang' bas mane giidho manosewuok ei feri kier kadok chien kendo otumo feri gi kang'e kaeto olwar ei pi e dho nam. Basno mane dhi Ukunda ne thuro tamo twenyo kaluwore gi dhugruok mag nyamburko kod mkokoteni mantiere mbelene. Gino manomiyo ochako duogo chien kaluwore gi poth mandara bende kaluwore gi koth manosebedo ka chwe. Jowuoth moko noriko oselor kendo ng'ado gi tiendgi ka mago manodong' e bas ne gin mago maonge kod nyalo mar wuotho mayot kaka nyithindo kod jodongo. Natoka Matu to Ukunda. So imevuka feri, gari zinatoka kwa feri, mkokoteni liko mbele na magari zingine ndogo ndogo. So ziko kwa mlima. Alafu yetu iko ishatoka kwa feri. Ndio inapanda. So mbele gari hazisongi, gari yetu kwa mlima kurudi chini kwa feri. Safu kulikuwa na mvua, ile gari iliteleza ikarudi. Shida naweza sema ni mkokoteni. Manake mkokoteni iko mbele, hakuna magari zinaenda. So magari zote ziko kwa mlima. Na unajua gari ziko kwa mlima, anything inaweza happen. Mkokoteni ulikuwa unapanda mlima, ukaanza kukoza obstruction. So hii basi na kwa shauri kulikuwa kunanyesha, hii basi ikashindwa kupanda mlima. So naona amejaribu his best kusave wale watu walikuwa ndani pale, walikuwa ni watu vulnerable, walikuwa ndani wale hawawezi kuvuka. The ferries are safe. We have been working in very close collaboration with Kenya Ports Authority to ensure that the standards are being met. Deka na para kwa dabirio bang sa achiel mar odhiambo chendo en ratilo kamano kuom edukete mana Karamogi TV kapa wakao yoane no ka Faith Mzomo mano mwalimu ka Malindi wacho ne gimokia malongo en richo maduong' Gachagua timo lakini onyalo wacho ni koro nyako ng'eny lep nyalo muko kendo gero. Weche mano siko kowacho ne oklongo kaluwore gi telo ma en go e Kenya wacho ne Ruto emano yore gi ji koro sani nyaka dereva gi makanga bende ng'e ni Kenya nyaka sud mbele mano pach Faith. Neno bende Omondi Jarueya wacho ni NT Eldoret City osechopo e budho. Silas Orua wacho kano orango kinde mokalo golo jatelo ya apisi mantie koleo makamano ne oka otudre kod gimora mora manotimo marach ne president kana jatend piny Kenya omiyo owacho ni nitie weche miwacho ma ok otudre gi chike. Maka Kumu Junior wacho ni en Kirindo Kas Gunga Mbita weche gichopo ne makare wacho ni Gachagua koro borore ka nyathi molal karo nyalo wuoyo ma ok oluongo nying Mount Kenya. Erokamano kuom oteni. Job Jagongo bende wacho ni nitiere kodwa en Eldoret Langas Kisumu Ndogo kaeto wacho no chopo Samaruto gi wabunge weneri gi ji osekwayo ng'uono wacho ni koro giol gweche mag siasa Kenya mondo sud mbele. Neno bende Monica Kumu kantie Nyakach wacho ni weche gichopo ne yo makare kendo puoch gi pak ni Ramogi TV kuom ne weche gichopo ne nyikora Ramogi Ajwang' e yo mowinjore. Kata kamano wacho ni ogomo jogo moyudo masira mar nam kaeto bende gima nyaka Gachagua ng'e wacho ni lep nyalo ketho gima duong' entie kod nyaka giko. Agri okay wuod Nyaher wacho ni Gachagua nyaka koro donga josiasa di ma osewacho gik ma Gachagua osebedo kawacho to pod nitiere apisi. Bende aneno Kwalo Ralfo wacho ni entie kod Gachagua chich ni odhi dong odhi dok dala. Wacho ni walemuru ne piny Kenya nikech piny omer. Neno bende ote mano mar min pilot wacho Ramogi TV chopo ne yo makare kata kamano Gachagua osekwa ng'uono e kanisa koro nyaka koro wene. Evangelist Dan wuod Omuya kawuok Mombasa wacho ni gin kanyo gi minode Jackie Omuya gi mod Ramogi TV. Yo matin ma en ratil kikidhi mabor. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipangi goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipangi ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Machiegni kendo nyakwar Mgajuang, joked naratiro mar oganda Kisumu omiyo sirikal ndalo 14 mar winjo dwach kotenre kod rochruok arita kwe masani ogo tach e gwenge ma kaunti no gino makoro medo weyo oganda buora kod hinyruok. Vincent Adhiambo ntiere kod ler koa e kaunti ma Kisumu. Kane giloso kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono, joked ne ratich oganda go ne oyango ni thoth kuonde dak mopogore e sub-county za biro ma Kisumu sani arita kwe orochore mokalo kendo oganda imonjo piny maru. Kako Bunga, Manyata, Nyalenda, Mbandani, estates waduto temantiere within Kisumu no biana rina kamora mora. Insecurity is too much. Dhani go tokgi chuma. Sama weni kawuono mutieno manyoro kinyi makawuono. General kama wantieni nitie jowa mano tong, mano gogi chuma, manie casualty kanyo rito mondo kete ward. To nyaka karango. We are receiving almost more than 10 cases on daily basis. Tiere along the road, Nyerere Road, mokadho Bunduba, Mamba, kadhi nyaka malo yo Russia. Ipa miti maisimu to jogi tiyo gi piki to giringo gidhi gi simbi. Kuo mikwelogo bandani en kuo motamo wang'wa. Gima kelo mano mwaseneno bandani kacha en koso tich. Kawuono kende kawadhi hospital ka ma en Kisumu County Hospital. Nitie jogo mano hiny koa e safar. Ise obila ma Kisumu kuom seketo nyau e tijgi mar rido arita ne jopiny ka gilieko ni chal ka gima obila go tiyo kanyakla kod jomaundu mathoro monjo ji. Police kar mondo gidil gi weche jomaundu gin giwuotho mana kuonde michoke pesa mag changa. Gimako mana ji, timako yudhe, tiketo ni yudhe, ba iwacho ni yudhe ni ginyasore madongo, titeroge kendo gidhi thagore kod yaga. Imako mine tiketo ni gikubni madongo mag changa, titeroge gidhi kod yaga ni gin magi uso changa, to onge gima ni mbele machalo gi mano. Ba joma richo gigwenyore gotieno. Kwayo gine sirikal chalo kama. Kono kwayo national government mondo gine ka ginyalo address issue mar unemployment mar youths. Gech mano e chanzo. Parliament ye kuru wach Gachagua tich ariyo
Tich adek wadwa neno ni wach arita kwe, ma dhano thoye, ma dhano hinyre, dhano lokre jomong'ol, to polis nyamo mana kawo mana pesa. Wadwa ni wajumbe wa owuog oko mondo wachni. Chik wacho maber ni police officer must identify himself or herself kobiro mako ng'ato gotieno. Omiyo wa demand ni police nyaka rwak uniform ka entiere on duty. To wa demand ni police nyaka ti gi gik mar required within the law. Wadwa wacho mano gi duond jo Kisumu waduto wate. Ni wadwa request PS Raymond Omolo, to wadwa request Kithure Kindiki, ni wadwa bedo kodgi gimiluongo ni the Kisumu County Consultative Meeting, kata stakeholders meeting. Wadwa discuss godo weche mag insecurity, to wadwa come up godo gi way forward. Jokende ratich oganda go koro buono mar biro bago ng'anyo mar tipo tok ndalo 14 ponono sirikal okobiro winjo dwachgi kotenore kod kedo gi maundu marocho arita kwe gwenge ma Kisumu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jolony weche mag pur dwaro mondo mi piny owacho opuonj jopur kod oganda duto kaka ginyalo geng'o lal mar chiemo kowuok e puodho nyaka e chiro kendo kowuok e chiro nyaka e mesa seche ma koro ichame. Piny owacho bende ojiw mondo mi oger dero ma inyalo kane chiemo mawuok e puothe. Lerno wadu kuom Jojuma. Achiel kuom lek 10 kod biro maong'ere kaka Sustainable Development Goal ma pinje duto e piny mangima koro goto chopo en duoko piny lal mar kothe kata chiemo ma jopur yudo ka ochakre puodho nyaka e chiro ma ong'ere kaka dhongere kaka food losses kod lal mayudore ka ochakre e chiro nyaka seche ma iketo chiemo e mesa ma ong'ere kaka food wastage. Mori tima everything right. To losses kendo bedo e transport kacha. Iyudo ni mondo gini chope chiro kata chope dalani samoro moko luar ga. Waneno kata samoro ja pickup oting'o oganda moko luar. Oduma moko luar kanyo. Mani sechako mana yudo loss. Lipot mogol ruogno mar Food and Agricultural Organization FAO e higa mar 2019 yango ni piny mangima wito maro matamala 13.2 mag chiemo duto ma ipuro kowuok e puodho nyaka e chiro. Jolony e wechego mag pur wach ni piny Kenya kod kata kaunti ma Migori bende pod wito chiemo mathoth ka wuok e puodho nyaka e chiro nikech midhieche mathoth ma oting'o nok ma kuondego ma nyalo kan e chiemo mopur. Janet Omolo menje lony e wechego mag pur wach ni nok mar kuonde ma ikane chiemo kata kothe kaachiel kod onge malony makare ne jopur e yore mag kano chiemo bang' keyo oskelo lal mathoth mar chiemo kaachiel kod kothe. Farmers needs capacity building. Government be nyalo invest in storage facilities e gwenge. Iyudo ka koro like Migori County we rely mostly on cereal board, but again cereal board dwaro ng'ano manigi products mang'eny. Tuoche mamako kothe ma ong'ere kaka aflatoxin bende gin mago ma jolony wacho ni koro kelo lal mathoth ne jopur. Nyalo mention na nyalo go erokamano ni Migori County government wan gi food lab a Migori referral kachacha ma is able to test for the presence of aflatoxin. So sensitization benego beni pod itimo ni farmers mondo ging'e importance kata ber marga the test the sana oduma gi njugu. Omolo wacho ni nondo margi yango ni chiemo mathoth iwito e kaunti ma Migori ka ochake puodho nyaka e chiro gino ma ikelo kod keyo ma oleo kod midhiero mamoko. Idhi keyo to wa slash wabeto kamoro tichako diri oduma gieki. Idire regardless ni mayo top kata ma oko top. Koro jolony wagi harvest service providers gin gi equipments kaka tandarua magibiro godo kendo gipogo motop iketo yorgi mabeyo iketo yorgi. Ka opogore kod lal mar chiemo ka ochakre puodho nyaka e chiro lal mathoth mar chiemo bende koro timore ka ochakre chiro nyaka sechego ma iketo chiemo e mesa. Lipod mogol ruogno mar United Nations Environmental Program kata UNEP e higa mar 2011 yango ni chiemo maromo tons milion 131 menata malo 17 mag chiemo duto ma inyuolo kata ikayo e piny mangima koro lal ka ochakore chiro nyaka sech mikete mesa. Atamalo 61 mag chiemogi iwito e ute mano mabiro ka chiemo puki nikech otede mathoth kata weye mokethore. Nondo yango ni e piny Kenya ng'ato ka ng'ato wito chiemo maromo
kilogram 141 e higa ka higa. Kwano bende ni malo mokalo ka ipimo kod pinje mamoko. Mae biro ka ng'ato otoko chiemo mathoth moko nyal chamo duto kendo puko ma odong'. Kata bed ni pinje madongore kaka Kenya pod nitie kod nok mar chiemo manyalo pidho oganda, lipot yango ni pinje madongore gi wito chiemo mathoth ma oloyo kata mago ma osedongore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tuke dho lig maduong' mar Wakeni pacho ka ochakre gi liet ka timbe manyo kombe mano lo season mokalo gi club mar Kenya Police Bullets. E lap ma Moi Stadium Kisumu, club mar Zitex Parks no lo club mar Kisumu All Starlets gol 1-0. Gol no makene no lo gi jatugo Beverly Adika. Kenya Police Bullets otike thuolo mokwongo gi tuke e tielo mokwongo bang' loyo club mar Kispet gonde 3-0 odiechieng' manyoro. Game imekuwa poa, tumecreate chances zetu, hatujaweza kuzitumia. Wamecreate one chance, wamefunga and wamewin game. Congratulations to them. But tutaenda kwa home to prepare. Tuko na game nyingine na MCF home so that we try to get the maximum points. Kitu cha kwanza nataka nishukuru Mungu. Manake hii game against Trike ilikuwa dabe. Ndio nilikuwa nasikia huko fununu wanasema mtu asiguse mlima. So nashukuru Mungu sana kwa hizo point 3. Sisi tulikuwa tumejiandaa tukisema tunachukulia game yoyote at a time. Club mar Chelsea wuok amodhi gol 1-1 gi club mar Nottingham Forest e tuke dho lig maduong' e piny mar Ingresa.